azimio la umoja One Kenya Alliance migosi Raila Amolo Odinga kawono ni endine otwak kod jofwambo kama koro lere chenro ma intiere godo mar nyayo sekta ma juakali e pacho kaendi. Raila kane loso ne omedo tego kowacho ni koro sani endi oganda mang'eny ahinya e piny Kenya kaendi nigi lony mamalo e weche go mitimo mag lwedo, to kata kamano endo ginyalo yudo thuolo go mag tich e yore go mag tiegruok nikech gionge kod oboke go mag sikunde. Raila kane loso ne wacho ni pinje kaka mago mag China kod Singapore gimomiyo gidongre ahinya en chiwo nyalo ne jogo mantiere koda ka ng'eyo kod lony malach e weche mopogore opogore mag tije mag lwedo kata juakali. Raila nosingo ni piny owacho mare biro chako timo nendo mana ka koro odonjo mapiyo piyo chakre dwe mar 9 mar higa ni endi. Tell fitters to secure the jobs and earn the money directly. Yes. Ukienda kwa nyumba mingi hapa Kenya kuna tiles, yani nyumba ambayo zimezekwa na vigazi. Wale ambao wanafanya hii kazi wako na ujuzi mkubwa, lakini matajiri wanaambia ya kwamba watapata shilingi 1 kwa kila tile. Hii haiwezekani. Na tunasema katika chama chetu ya Azimio ati inawezekana, lakini hii haiwezekani. Yani hatutaka kuvumilia. Another example, when ships docking at the coast require repairs, our plumbers and fitters only have photo albums to show for their work, no recognized certificates. The plumbers therefore lose the opportunities to the middlemen who have papers but no skills. This will change with the adoption of the RPL. I want to give you an example of our experience in Kisumu with the president. We found a ship, MV Uhuru, which had been left there since the collapse of the community. That ship was now completely derelict. We looked for experts, because we were given quotations